biro. Koro kata obed ni ogwetao kata ok ogwetao, kata obed mana ni ker otiyo nyaka 2027 kes wato kwe mwadwaro, en a big lesson kendo en gima kare kendo en gima okelo siem mager ne jodito mar sirkal ni ok inyal timo gik moko manormal, ok inyal kelo tuta milruok e weche mag governance ma affect piny. Kes dobedo ni ng'anyo onge, donena gima normal kendo 2027 ka biro the same thing. Iwinjo? To nikech gini timore kamae, sirkal nyaka dog chien to penjre ni to ere kaka ne ere kuma koth nochako gowe. Kineno kara mana cabinet manobiro dismissed. Chik wacho ni chik okogolo time frame ni deadline mar reconstitution cabinet. To the same constitution wacho ni kanitiere kuma e pen chik kae kuma deadline okokete to oningo bed ni timo gino within a reasonable time. Chik oko wacho ni bang' daladi mas ker nyalo reconstitute his cabinet, but chik wacho ni ok oningo bed ndalo malach nikech wan gi power vacuum sani sani kata holiday obedo ni nitiere ne wach ni holiday mwabedo garagoni onge ng'ama nyalo gazette holiday kes gazettement itimo gi cabinet secretary. Sani onge jatend piny to gi jalopne to gi Mudavadi modong kanyo no onge nyal constitute cabinet ma gibed piny for policy direction. Onge appointment manyalo timore sani iwinjo. To mano gima inyo kes PSS mobedo ka jogoro mongirore modong e ministries go. Sani gima gitimo ne gin gi implement mana gik manotimo cabinet decisions manotimore mokalo. Koro wawuono ni ka gitime 1 month magi exhaust gitu koro wadhi kanyo. Ang'o ma koro gidhi timo bang' mano? Ang'o ma koro gidhi timo bang' mano? To ma iwacho ni Ruto noloso tanda ne oninde no wuon nikech kanomiye opportunity. Ruto nowacho gimoro achiel niya, mano biro declared president, ni I don't believe in handshake stories. To seche miwacho kamano, tineno ni pogruok mari gi jakom en en 200,000 kende. Seche go dhano chunygi hinyore. Ka mondo iwach ni jo Kenya, government, national government mowacho unity mowacho sani ni ma gima Ruto dotimo 2022 mowacho ni jo Kenya wadhi umbere. Ng'at mano gochona kata ok ogochona wadhi umbere. Tini iwinjo man kibayo ni wach. Kech ne gitok chiel tinis man shareholder. Ayadwa ni mak paro no gi kanyo matin. No, we have a tieki because this is very important. Kata mana constituting cabinet. Kane wae ministries, minister machon ne en ga jaod bura. Koro no violate doctrine of separation of powers. Keso kinya bero jaod bura to ni minister. Kane waloko chik, nwaketo chik ni cabinet secretary is a technocrat. Ruto notimango. Jok mokelo was not technocrat. We were politicians. Koro ene mokelo the same mistake. Actually jok Kenya ng'iye ni to jok muda duogi. Ko kelo ng'ata ma en pod en jasiasa to pod en gi wach matek. Pod odhi bedo kama tek. Adonwa ka yuyo mokwongo mondi nyako